Basi ne johera mag Lolwe TV agone Nyasaye erokamano okinyi masani motimo ndo chakwa rad kodi e yor yamo. Iluonga Reverend Ayub huko owara ero Yesu alemo kod kanisa mar St. Mesha Fellowship Church. Kawuono gokinyi Nyasaye otimo mondo abed tung' ne in miwinja sani kuom wach mondiki ma adwa na wuoye kodi ka Ruoth otimoni ng'wono mondo iwinj kuom wach ma adwa na som. Som koda e kitabu mar Ezra. Som koda e kitabu mar Ezra. Abiro somo Ezra 4 matindo tindo 15. Ezra 4 matindo tindo 15. Mumb Nyasaye wacho niya: mondo onon kitepe mondiki weche manotimore e ndalo ruodhi manokuongoni. Kirango kitepego to ibiro nwang'o ni Jerusalem en dala ma jang'anyo kendo ma jachand ruoth gi pinye. Bende jodalano osebedo kajemo kuom higni mathoth. Mano emomiyo ne oketh dalano. Abiro somo kendo e kitabu mar ywagruok mar Jeremia. Ywagruok mar Jeremia kata Lamentation. Ywagruok mar Jeremia abiro somo 5 matindo tindo 7. 5 matindo tindo 7. Muma wacho niya: ywagruok mar Jeremia 5 matindo tindo 7. Mumb Nyasaye wacho: kwerewa notimo richo mathoth kendo koro gionge, wan ema koro ikumowa nikech richogigo. Agone Nyasachwa erokamano kendo mana kaka asewacho mokwongo ne iluonga Reverend Ayub huko. An wuod Nyakach, kamoro ni Kandaria. Nyasaye otima mondo abed tung' ne in kod an miwinjo wach sani. Wach Nyasaye iyalo mondo kony ng'ato ka ng'ato mawinjo. Endo wach Nyasaye ok bi abiya, to wach Nyasaye biro ka nitie sababu momiyo Nyasaye oro wachne. Okinyine adwa ni ikawa ni thuolo mari manok ahinya mondo iwinj wach ma Ruoth oseloro mondo opuonjre kodi jahera mar Lolwe TV. Wach ma Ruoth chuna mondo apuonji gokinyi sani iluongo ni timo nonro ma ng'ato ae kata nono weche kami ae. Timo nonro ma ng'ato ae kata nono kami ae. Nyadi mang'eny ji japenjore penjo moko mamoko chalo kagima duoko margi tamore yudore nikech ok gisetimo nonro. Asomo Ezra 4 matindo tindo 15. Muma wacho ni ne en kinde manoyudo ka oganda Israel ne gedo. To muma wacho ni jowasik gi be nobiro mopenjogi ka ginyalo konyogi gedo. Kendo ne gidhi ir Zerubabel gi Yeshua manoyudo jotendgi makanyo. To sama ne gibiro, wach maduong' manokelogi ne en chungo tich manadhi mbele kanyo. To muma wacho ni kane wasik jo-Juda gi jo-Benjamin owinjo ni joma oa e twech koro gero hekalu ni Ruoth ma Nyasach Israel, ne gidhi ir Zerubabel gi Joshua kod jodong dhoudi
migiwachonegi niya, we wakonyu gedo nikech Nyasachuno ema wan bende walamo. Mano kichako some 1. Wan gi wasigu manyalo timore ka gima en jakori. Mwacho ni kanoyudo ka wasik jo Juda kod jo Benjamin owinjo ni joma noa e twech e piny Babulon ochako duogo gedo. Negidhir Zerubabel kod Jeshua kod jodong dho udi giwuondore ka gima gin jokorgi, to giwacho ni we wakonyu gedo nikech Nyasachuno ema wan be walamo. To Muma wacho ni Zerubabel gi Jeshua kod jodong dhout Israel moko nodwokogi niya, uonge tich gi ot mwagero ni Nyasachwa ni. Wabiro gero ne Ruoth Nyasaye ma Nyasach Israel wan kendwa, kaka Kuros Ruoth Persia nochikowa. Kisomo Mowano kidhi piny tibiro yudo ka nitie ruodhi manotiyo kane Zerubabel gi Yeshua ne pok otiyo. E dhod Juda kod dhod oganda mar Jerusalem nitie ruodhi manotelo ne Zerubabel. To nitie gik mane ruodhigo otimo e piny Israel mamoko ne ok omoro Nyasaye. Kendo wachno nomiyo Nyasaye ne olo mirimbe nyadi mang'eny kuom oganda mane girito nikech ruoth. Nyasaye nyalo miyo piny moro ruoth marach mondo discipline gi. Kendo Nyasaye nyalo miyo piny ruoth maber mondo pinyno obed gi kwe kod nyak. Apako Nyasaye maduong' mar teko. Koni ne adwa napuonj wach Nyasaye kuom timo nonro kumiaye. Kama asomo wacho ni mondo non kitepe mag kwere kata mag ruodhi manokuongoni. Mondo non kitepe mag ruodhi manokuongoni. Mwacho ni kinono kitepego tibiro nwang'o ni Jerusalem en dala ma jang'anyo kendo matimo jemo ne ruodhi. Kamibete no nyamera kata wadwa, nitie weche moko ma samoro imbi penjori. Wach manomiyo Zerubabel gi Jeshua openjore gimomiyo wasik Juda gi Jerusalem obiro to timore ka gima en jakorgi. Ni we wakonyu gedo. Gineno ko oganda manowuok e twech obiro mondo chako gero inga manopodho. Ogitimore ka gima gin jakorgi. Ata sama wuene onge ng'ama onge wasike. Ng'ato ka ng'ato nigi wasike. Kendo kionge wasigu to kare pok ichako go lweny. Wapiny ne lweny ok ne rum kapod ngima. Mano kata obedo no wari kata ok wari. Onge ng'ama onge jawasigu. Paulo wacho e Jo-Efeso 6:10 kirido piny. Nikech wasigu ma wakedogo ok gin dhano. To wakedo ok waked gi ring'o gi remo. Wasigu ma wakedo ok dhano. Wakedo gi lang chunje maricho. Wakedo kod ruodhi. Wakedo kod lang chunje ma ok ne mag piny ruodh mudho.
Koro inyalo bedo piny migal ne dhi maber, to kidogi nono tibiro yudo ni ok idhi maber. Nikech okinyi sama wuoyeni wan gi ruodhi manokuongoni. Gimineno timore no timore nikech en gimoa e nonro. Wan gi ji ma oneno ka tuo morogore kuome, to en tuo ma nonro ne ok ong'ere maber. Konone to yudo ni gima timeno ema notimo min kata notimo wuon. Kinone kidhi gi iye ibiro yudo ni gino noa ka kwargi manonyuolo min kata manonyuolo wuon. For example, tuo mar sickle cell anemia mar choke en gima luwo remo. Samoro dhako kuma no ae rembgi ne en remo mar sickle cell anemia. Koro kuma odhi tede be gino luwe kech en gir remo. Wan gi joma inherit kata giyudo juok kokalo kuom remo mo ae juok. Ner ka dhako moro iro juog wang' nikech mano gimoago dalagi. Gichopor kuome. Mano rembgi. Ok no iro juog wang' kata sihoho nikech ohero. Gino gi rembgi. Koro gino chier kuome automatic. Mumocho ni mondo non kitepe mag ruodhi manokuongoni. Kenono kitepe go tibiro nwang'o ni Jerusalem en dala majang'anyo. Wan gi weche manotimore e ndalo ruodhi manokuongo. Emomiyo karo maler chuno mondo wuo kuom nono kitepe manondike weche mag ruodhi manokuongo. En adier ni ng'ato nego kaw thuolone kapok ipenjori gima timi, gima timo ni nyithindo, gima timo chuori. Mowacho ni mondo non kitepe mondikie weche manotimore e ndalo ruodhi manokuongoni. Wan gi ruodhi manokuongoni. Wan gi ji manokuongoni kanyo. To nitie weche manondike kitepe mag ndalogi. Gimitimo sani, dhako kata dichuo, en gima biro dong' e archive kata history mar nonro miaeno. Onyalo bedo gima ber, onyalo bedo gima rach. To it will remain in the book of the record. Ni ng'ane notimo ma. Ka en maber, nochier kuom nyithindo. Korach nochier kuom nyithindo kata nyikwayo. Wan gi ji masoma wuoyene tuo mar ndulume omako ne nyathi. To kinono ling'any mar tuono tibiro nwang'o ni en gima ne timore. Nitie ng'ama ne gino timo e anyuolano. Bit kumiae mononyuolie dhako kata kumitede madhok okelieno. Nitie jal mane ndulume go piny. Wan gi gir remo, miyo ka ng'ato poko ochako penjore to nego non kitepe manondike weche manotimore chon. Wan gi weche manondiki e miere gi range ma wantie. Ibiro nwang'o ne nitie rangach ma chiwuoi kotede dalano. To weche manondiki kitepe mag ruodhi machon. Ruodhi machon nyalo bedo deye manotedo kanyo, masikong' manotho. Ginyalo bedo wagokni machon. Ginyalo bedo mon manotede rangano gi kakwaro chon. Ogo ruodhi. To nitie weche manondiki e kitepe mag dalano. Ibiro yudo ni dalano
dhako ka dhako manodonjo kanyo ka koti yotere dalano kata dhok orwake, wach mondiki kitabu manotimore weche manotimore kinde machon en ni onge nyathi mawuowi minyuolo kanyo madongi. Mibiro go to dongo, inyalo yudo ni biro gi nyathi moro mane yude simba mano to dongo e dalano, to onge nyathi mawuowi minyalo nyuole dalano madongi miting mipir ma survive. Kuru kapok ipenjori to kuongi non weche mondiki e kitepe mag ruodhi manoteloni. Onegi non tang'o matimo dala wani. Mano ka tibed kijana manyonyuole dala, tineno ka itunde age moro, gik moko ok dhi ni maber, to kinono tineno ka kako timino e kako timo owadu maduong', e kako timo owadu mabathe. En gima timo vijana makanyo. Unyalo bedo weche manondiki ni dalano onge kijana ma piny marawera ma ang' ne kadhi ma ok ogowe nyasore. Mago weche manondiki kitepe mag joma nokuongo. Kichen rangach ma jaduong' makanyo no madho puga magi pako no obwa ma wiyo lokore moringo neko kich no madho nyasore. Sama wuene samoro dhako moro ma pache nindo okawo nying jaduong' makwaro no ochako nyathine moro, nikech jomoko wacho ni ng'ama thoro ne lek ni mondo chak nyathi nying ng'ama notho manoseiki. Samoro ne en kwaro moro mana juoga mane nego ji. To dhako ma onge warruok wacho ni gino nowuoyo kode gotieno. Jaduong'no nolime to nyise ni mondo chake nyathi. Sama wuene chunche ochier kuom nyathino. Samoro ne en dayo masikong' mane thietho manong'eyo yedhe mag nyaluo. Ooro lek dayo manosetho. Moro notho marach ne en dayo mane madho kwesi, mane madho goro. Ne en dayo mane hero juog wang'. Ne en dayo kama nobede monong'eyo ni kanyo dhako moro nyaka ang' koirne nyathi. To mane ma oro lek tho to nosetho be notho marach. Chunje go uyo oro lek mondo chak nyinge nyathi moro ka. To dhako monge warruok be kawo nying dayo ma jajuok manotho ka jajuok ochako nyathi. Koro samo wuene samoro nyare no bose dhi tedo to chunje mag dayo jochier kume kumotede no. Ne en dayo ma samoro ne bae chuo e kinde mag nyako. No tedo kuonde 5 ma kama nogowe no. Nogo ka koro tuo se make kumochom onge. Ineno ka gino chirri kuom nyathi manyako otimo nyari moro mama sama wuoi kodini ket no chake nying be nigi teko. Nyinge nigi teko. Mumocho ni mondo non kitepe mondiki weche mag ruodhi manokuongoni. Wan gi weche mondiki kitepe mag bire gi range. Mano kata ineno ka nitie gimoro matimo ni dichuo dhako. Otimo ni dichuo. Nonro ne maber. Kochakore wuongi, kwargi, nyaka kwargi. Ibiro yudo ni gino ni e ling'any mar dalano. Samoro uwuok e nonro mar chuo mane riembo mon. Ke kwargi no riembo mon 15. Mama koro no yudo mogik. Noyudo ka koro kuma chom onge. Bet samoro no biro gi nyithindo 5 kabo wuok e kor dichuo moro. Gino luwo jowuot dalano te gin jowuoyi mariembo mon
kata sama wuoyi kodi ni dichuo dhako weyi gokinyi sama wuoyi kodi gimomiyo weyi be ikia nitie weche mondiki kitepe mag ruodhi manokuongo gima timi no notimo kwaru samoro notimo babani samoro notimo jaduong' moro e anyuola no motho gi wiye en notemo kendo to mono weye jaduong' magalagala makech muwacho ni mondo non kitepe manondiki weche bese nono kitabu mondiki weche madala ukanyo kata ng'ato noning oringo neko notere sikul mondo som wiye nodhi omuoch gi sikul moringo neko ka ng'ama riek ineno ka chamo pot rabole town majalo notho kamano samoro gari nogwe iwuok e anyuola no dhako imbi nyuolo nyithindo nitie gima nyalo dhiro ng'ato mondo many Nyasaye nitie gima nyalo dhiro ng'ato mondo many Nyasaye mar Israel iluongo ni record breaker nitie Nyasaye mar ambi Nyasaye mar nyalo mar ono awinjo teko gi nyalo manyalo limo ng'ato sani jal mosenono nonro ne ong'eyo kati wuok bako e anyuola ma onge nyako madhi katedo nyiri te gin gi go pam amoro gitie bache amoro gitio med ber mar nyako nyalo ywae ma ng'ato nene makawe to kotiek dweche adek kamo teden okotieki samoro en nonro ma nyiri nyuomo nyiri kendo tok nyuom ikende moyud dichuo modhi ode tok nyuome nikech ang'o min be nokonyuom emo mwacho no mondo onon kitepe mondiki weche mano timore e ndalo ruodhi manokuongo mane gima Ezra wacho nonro ni maber ibiro winjo gima timino okochakore sani okochakore gi in nitie joma noseloyo mano miyo wich kuot modonj moninde liel gi wich kuot gino kaw gi lon min na okonyuom samoro min nonyuom kosetho kama iti dhako na wuego sani embo ochuno chuore mondo dhi onyuome to pok otimo nonro mar weche mondiki e kitabu mar mon manokuongo na e dalano moro en chiwuoyi mar 4 samoro en chiwuoyi mar 5 to poko nono ni to chiwuoyi maduong' ma dala mana donjeni ento no end up nango to dala kuma ae mama obe no nyuom wan gi nonro miyudo ka ng'ati nyuomo ka en maiti record ondikni dhako mane gol dhiang' dalani nitero ne nyuome ka en maiti itero diel moro achiel mabe iwite ndara kanyo okokony min kata wuon record ondikni onge dhako ma inyiedho dhere onge nyako mibiro nyiedh dhere dalani onon kitepe manondike weche manotimore indalo kwere indalo de indalo mag ruodhi manokuongoni kinono kitepe go tibiro nwang'o ni Jerusalem en dala majang'anyo wan gi kitepe mondiki iyudo ni dala ni en dala madhiero go e tach Jerusalem en dala majang'anyo majemo ni ruodhi mane wach manondiki e nonro mar Jerusalem mokwongo en dala mane ng'anyo kendo notimo jemo ne ruodhi kata in konon tibiro yudi ni dala mi aino en dala ma ok dwar ne ng'ato ber odala madwaro joter gi jobar yien ma ine tony matin kata sama wuoyo kodi ni iwinjo ka gino ywayi nyocha wuoyo gi dichuo moro mosomo accountant jochiendo tame moketho ne tich sama wuoyo kodi no dok e kong'o ogo makadala
jal mane tie bank mar National Bank jochiende no wiro kode moketho tich lwete modok dalagi go maka. Samari nyalo neno ni se yombo pok ing'eyo Satan manondiko e nonroni. Nitie gima miyo ng'ato nyalo manyo Nyasaye kotimo nonro maber, oneno kaka gino nosechwada jo mbelene. Wan gi nonro mondikni dalani ok dwar ng'ama tiyo, gitego lam ok dwar ng'ama tiyo, gichino dagi. Mano gima ondike rekod makani. Umineno ka kitiyo dweche 2 tich osekethore. Inyalo manyo Nyasaye manyalo chielo tijino nikech jachien ondiko rekod. Abiro kelo rekod breaker. Nyasaye maratego marabi. Nyasaye mapokolo manyaka nini. Ruth Salem. El Gibo Shabor. Entie. Mumocho ni kinono kitepe utibiro wero Jerusalem en dala majang'anyo kendo matimo jemo ne ruodhi. Dichuka to maki gi kongo non rembuno ibiro yudo jakongo manotho e mitaro. Jarum manotho ka koth ogoyo marach. Oula nojwe. En kongo nonegi oko. Omoro no rado gi jambasi komer nochwoe pala notho. Kuro gimi madho no kin michake. Wan gi mowacho ni ana madho kamane kwara oko madho. Ana chopo. Wan gi gope. Non kitabu. Ibiro yudo. Dhako. Lweny migono ok mari. E nonro no nitie jal manosenego dhako. Samoro no de gotieno. Mowinyo ng'ute. Imede chunyi sini ibiro neno. Abiro negi. There is power in the tongue. Nitie teko kuom ler. Wach mondike ingeche. 18:21. Teko man kuom lep. Gimo wacho no biro time. Kiwinjo ka dhako moro siko ni ing'eni nabiro derani. Amoro nonro ne nitie jal manodere. Notemo tedo notame ato dhi odere oko. Odong' chien ne rangano. Mondo non kitepe, nonane kitabu mar dalau. Gima timi ni biro yude. Kata ken chien. Marogu kimana dhi to duogo. Katubedi kisoni, ema chamo ni nyithindo, non. Nitie Nyasaye manyalo timo ni ng'wono. Asome muma mar ywagruok mar Jeremia 5:7 wacho ni kwerewa notimo richo mathoth. Kata kamano koro gi onge. To wan ema kori kumwa nikech richo gino. Ne. Kati wuok kama notimo richo mang'eny. Nitie Nyasaye manowalo Yesu ma ja-Nazareth. Ondike jo anadek matenda 16 nikech Nyasaye no ero piny ahinya kama. Nyasaye miyo nochiwo wuode ma miderma. Ene ma winjo konego limi sane dhako kata dichuo. Ene ma winjo konego ore kama intieno. Nyasaye mano chiwo wuoyi achiel ma miderma. Mondo jal moyie kuome kik lal. Ka ng'ato yie kuom Yesu, jal magolo kethruok mar piny, nyarombo Nyasaye no. Jal inyalo gole nonro mar anyuondgi. Yesu iluongo ni record breaker. En monyalo ketho record madalauno. Onyalo ketho sani ka kiyie. Niwacho ni Yesu an awuoke kuong madalawa. Ka ng'ato yie ta winjo Yesu sani monego timni. Onge gima tek e nyim Injili. Kata en record mar kansa. Ma nonruni ok dhako moro kosi ma kansa ok omako thunde. Amaro mako bwongone. Nitie Yesu wun remo jal mano tere Kalvari. Marembe do chwiri kech in gi an. Ene monyalo ketho nonro kuomi. Kene nyalo amua kawuono ne rwa ketho nonro mar juogi, mar ojijo mar lang'o mo sando nyithindi. Kata obed kong molam. Yesu nitie nyalo timo ni ng'wono. Kata in tuo mosedhi nyalandre. Wuoyo kuom Yesu mangima. Jal mano ochier chieng' mar adek nonene kuduogo gi teko mang'eny osemayo tho kifungu. En mano owuoyo loch te mag madhabahu mag pinyruodh mundo. Kata sani ne jal moyie. Kata kweru notimo ang'o kodewre
yikum wach miyalo kinyi, wach ni man gi duoko, wach ni ma jochiende kirni nyime, wach ni man gi kifungu mar ngimani, wach ni ema nyalo yawo ni yo, wach ni ema nyalo duogo nyithindi e paro makare, wach ni ema nyalo golo ng'ato pinye otodo mo ng'at mane ok par mo Nyasaye timne ng'wono. Wach miyalo, wach Nyasaye ngima tiyo, obet malo pala mar ligangla madhoge ariyo, opowo chuny ng'ato modonj e ondhodho kama opoge paro kod chuny. Ire wach winjo ka tek mondo walam kodi kama initie no. Awinjo Nyasaye moselor mang'eny onego timni ng'wono kama intie. Seywa kama ing'a dhako kata dichuo weyi ine papoko, nitie Nyasaye manyalo mako badi. Gima timi no kawuono nyalo chok ka wang' ni yie kuom Nyasaye. Nitie Nyasaye ma jarom ne ji. Tinga badi malo kama intie. Awinjo kadwa na lam kodi gaga chungi piny kinyalo mako TV. Kawuono nyalo wacho ni enough is enough. Gima timore dalawa kawuono ok chak tim na nyithindo. Kawuono nyalo tamori nyithindi dhako kama itede ni an nyithinda ok ranta neno. Kawuono nyalo tamori nitie Nyasaye manyalo manyo tich. Kata ji ne ok otiyo dala me aero, nitie Nyasaye manyalo rama ma mi nyithindi tich kuma gintie. Nitie Nyasaye manyalo kungo ni dichuo kata dala mitede no chuo thowe mon ka gin mon liete ka gitindo. Nitie Nyasaye manyalo mako ni dichuo kata orane kongo. Nitie Nyasaye manyalo tere telwete mamak bade kama intie. Tingwari walam Nyasaye mar uno. Hero kamano Rabi Jateko Shimba Kayuda Maler mar Israel. Onde kini mondo non kitepe monde kewechi manotimore chon Nyasaye ne jok manokuongo nwa. Wan gi ji makale weche mag kuong mag remo mag anyuola. Kawuono ne dhako ni ogo chonga piny odwa neni Shimba Kayuda timne ng'wono ane malo Nyasachwa gole jela mar tuo kata obed siku selandemia maluwo remo ni kuom nying Yesu Kristo wasewuoyo. Erokamano Nyasachwa ne dichuo makongo lalgo ni kuom remb Yesu ja Nazareth ade kongo Nyasaye mar kuong mar anyuola. Erokamano Nyasachwa nyaka ne dhako ma nyithindo tho kuome mag kisoni timne dhako ni ng'wono nyaka mo ande gore piny. Rabi ane malo koro secho romo yudu duong' usip Lazaro ja Bethania asepui nyaka ne dichuo manyasore ranoni Nyasaye nyaka mungun ringo weyo timne ng'wono sani kuom nyingi nigi teko, nyingi nigi loch Nyasachwa. Hero kama sechuni wikedo duonge pako duogni Nyasaye nyaka ne dala makwamo piny ni kata ubede dala juoga. Dichuo ni siyo kumi kawuono timne ono kuom nying Yesu Kristo. Isechango jatuo, iseting'o gi malo, isetamo wasigu machambo pesa lwete. Hero kama nyaka ne mayalo kes matek ine jabura ma uno. Iseloyo ne kes sani kata obed mag lo duongo dogni kijadiera par jo yalo duto te mayala Lolwe TV ka itingi malo par samo chola Nyasaye ting Lolwe TV malo ng'ato kod ng'ato alamu kayie e nying loch mar Yesu Kristo. Amen. O an mwana wuoyo kodu iluonga Reverend Ayub uko. An wuod Nyakach kamoro ni Kandaria. Esechegi an e piny Nairobi e kanisa mar St. Meshach Fellowship Church. Ayalo Kibra ka idwa biro kama antie. Ka in Nairobi ka ugari railways namba boro biro keli Karanja Kibra One Boot Rail Education Center kanyo. Ne ng'at man mabor king'iyo piny kanyo ni ariyo mar Safaricom kod mar Airtel. Go nemriga ariyo man piny kanyo go mondo walam kod Nyasaye. Nyasaye timo gik madongo kokalo kuom lewa. Kamora manwa intie kata obedo ni ia e dala mano kuong kiyie kuom Yesu Nyasaye nyalo timo ni ng'wono. Onge gima tek kata no kuongi mo wach weche moko magalagala ni ok ni chaki amalo kendo. Nyasaye mwayalo nigi teko e gik moko duto te. Nyasaye mondo timni ng'wono. Opar Chief Apostle Orwa Francis kama intie, opar George Lawi kod Mama Helen Kamonda Medical Center. Nyasaye mondo ting'u malo te kod jo yalo duto te mayalo wach Nyasaye. Nyasaye oting'u malo. Waradi chienge somo biro saa 3 nyaka saa 3:30. Akaw thuolo kendo mar rwako ji duto te piny Kibra. Wanabed gi rewo maduong' kabisa tarik 4 dwe mar 9 e kanisa ma Kibra. Arwako uduto te. Wanabed gi nyasi maduong'. Nyasaye mondo oritnau nyaka wachak warad kendo ngeso mabiro saa 4 saa 3 nyaka saa 3:30. Shalom, shalom, shalom. Ne namba na en 0727 385424. 0727 385424. Namba na machielo 0734
434 156. Nyasaye mondo gwedhu. Shalom.